kaka ayudo gande jok majitolea mabira madwa ni mondo wuo kodgi nikech gi relate gise go through gik machalo kamago to Nyasaye konyogi ma gibedo in a different place. Koro ayudo gande jok majitolea tu madwa mana mondo kony nyithindo go. Koro gibiro gande to giwuoyo kodgi nikech group man go ok en mar nyithindo ma oyudo nyithindo kende. An nyaka gi group mar nyithindo ma gin gi HIV and AIDS but gin nyithindo matindo to gi teenagers. Koro ingeni moko nigi stress seriously, they go through so much ma iyudo ka koro kendo gichayo parents gi treat gi marach kabisa nikech gi feel ni ine mimiyo anigi AIDS, you know. Yeah, koro ka waketo gi kamoro achiel jok manigi nyithindo to nigi AIDS go be to gi moyuda AIDS nikech parents gi yani ile omepata through parents mago be nitiere. Koro waketo gi kamoro achiel and then iwuoyo kodgi temo puonj gi ne ati kunitiere life after this. Yeah. Nikech wa feel gande kase wakonyo gi gimoro amora ma ginyalo wanyalo afford mondo giyudo ka ginyalo endelea gi life. Yeah. Atodena idake boma ma Nairobi kae tiwacho ni chenro ma kamae ni chake higa mar 2023 kendo ni chake gwengo mago mag Maseno. Ere kaka isebedo